Kaka iwinjo no en ang' niwinj koa kuome ni nyinge ng'ato en wuod kanye. Inyalo wuoyo gi jopiny. An Edward Ochola Gwaku, aja Nyakach Koguta Thuri Buoro, ang'era gi manying mar Ochola the King, mosiepega luonga godo. Erokamano. Bas nyakwar Mwajo mana kaka iwinjo no endo chenro en mar 111. Wadwa ni wawuoyo anena ewi kitwa gi timbewa. Wadwa wuoyo kuom dak modimbore. Dak modimbore e piny Luo ka, kaka inyalo dak e yo ma odimbore. Nitie gik mathoth ma joluo ne timo kata ne luwo mar mondo mi ne gidag gi dimbruok, mondo mi ne kik bed jok moko manyorore kata jomoko ma manywandore. Ma e gima wadwa ni wawuoye kawuono. Jaduong' nitiere wach dak gi maro kata gik ma kane ere kaka ne jaluo dak gi maro mar mondo mi kik ginyorre kata kik ginywandre. Maro kane olimi, kobiro wendoni, to irwake to ok odonjo e odi, nodonjo mana ode od, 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 od meru. Kanya ka nyawande ema odonjo ninde. Kata ka meru nosetho, tinyalo kawe ka wang' osechiemo titere dala machielo ka nyawande ema wang' oninde. To ka onge kama oninde to od nyakware ema oninde, ema oluongo ni nyikwege, odi ne mar ok nindie. Odi mar ok ninde. Odi mar ok nindie. Koro maro kane olimi, maro limbe chuok. Onindo achiel, chon inindo ariyo, onindo ariyo, ok onind molo mano. Nikech maro kadwa dhi kachuo nyare, to maro ong'eyo kaka oritore. Onge kaka oritore. Eh, ko ponono ni maro nyochiko ni dhi wuotho sani ma duong' mar mon ochopo. To koro ong'ado wuodhe no ok obi. Ok obi. Nikech odwa ni gino kik yude ka chuo nyare. O kata ka en gi tuo moro mong'eyo matime, bende miyo maro chungo wuodhe koro ok obi nikech ang'owa? Nikech ok odwa ni gino odhi otime ka chuo nyare. Maro e wende ma migosi ma ka ng'ato obedo go e dalane to luoro kabisa kendo wende mirwako kabisa maber moloyo en mar ng'ato. Ng'ato rwako mare mare moloyo wende duto te. To maro bende nitiere, awinjo ni nitiere yo ma kata ka maro ka nobiro godo e dala to dipo ni kata obiro limo, limo nyare koro odhi ka chuor nyare kata limo nyare to samoro o magoro okawe. E ma ne nyalo timore ne dhano ng'ato ang'ata pod nyalo timore kata kawuono nikech tuo samoro maru biro limi to omworore tuoche momworore ji nitiere or kata ka ok kamano to maro nobiro limi to obiro kotuo ikele ni utemo thiedhe dije thieth dhi ajuoka maber gweng'u mondo obi othiedhe kuom hawi marach mar otho kane mar otho kama noninde e od nyawanane to in chuo nyare kata nyare un ok udhi kanyo un ok udhi kanyo nyiwendege madhiyo gi nyikwe madhi to maro kapo nono ni maro ni mo oyudo maro to ang' nyikwege kata nyiwendege matindo motegno make kama nothoeno ichunge ka ng'ama ochung'o itaye ataya kidhi oko nyaka rangach oko itaye ataya itaye ataya ka gima ochung' ma ng'ama neno mabor to weno nungima to udhang'o chie tie achiel moro unwang'o tie yien moro tipo to upiele mos kusepiele tiyudo jaote motegno maringo dhi thurgi dhi kone jothurgi gimotimore ka gisenyiso jothurgi gimotimore to jothurgi biro ome to kama maro nitie no ichuo nyare ok idhiye nyare ok dhi ng'ato ang'ata kata nyawana ni onge maywak maro ok ywak ka chuo nyare Ji oling' thi. ka thi kata nyare ikoni ok oywagi ma kata koge ywak titame atama ok oywagi to ka joko ang' osebiro ka joko osebiro jothurgi osebiro to kawe dhi kode ka joko okawe modhi kode to chieng' miike to in or idhiyo to ok inindi ok itiek kwerne nikech chon joluo noketo ni ka mar otho to ang' inindo e liende moloyo kiwuoyi kinyuomo nyako maduong' kata ka jaduong' otho tinindo e liende ka ma tima kama otimo maro idhi adhiya to uduogo mana gowetegi ok inindi Ok inindi. ok inindi To be nitiere kendo wach machielo machak tudre gi maro kendo e kaka ne idak gi maro e yo modimbore. Ee, dak gi maro o maro kolimi to itere nindo od nyawande kuom hawi marach duong' mar mon dhi malo mar mon oyude kuno koyude to nyawande monindo e ode ni nyawande ni nyawande monindo e ode ni o ka chon to ne gole agola odhi adhiya Nodhi adhiya. eh. nodhi adhiya eh odhi adhiya in ibiro koli mana wach ni mama osedhi ni owinjo marach ni otuo nosedhi to ong'eyo nikech ni otuo tuo mon koro Osedhi kamano. Mm. Ok orom gi nyare. Ok orom gi nyare, ok orom gi chuor nyare. Gi chuor nyare. Eh, bende mama cha monindo ode mar nyawande ni ok duog pimonu gima notimore. Kosewacho ni osedhi, osedhi. Mano siri mang'ongo. Mano siri mang'ongo. Kamano. Nodhi adhiya kamano. Odhi adhiya kamano. Eh. O machielo kendo maro odhi limo nyare. Kuom hawi marach, kuma nodhi limo nyare ni kotere ka nindo to ng'ato pok oketho kode. Ma ne duong' kabisa kendo ne wich kuot maduong' kabisa ng'ato oketho gi maro. Timo gi maro richo. Gi richo. En ka oseng'ere to dala mane oninde ni wang' igole gotieno ok nene. To be ok duog pim. To odhi chuth to kendo maro ma kama ok chak duogi. Ne ok ochak oduog kendo. Ok ochak oduog e Ok dalane. ochak oduog kendo, oduogo mang'o. Eh. To kane watimo tim makwero, tim makoch. Koro kane watimo tim makoch ma kudo wicha, ok ochak oduogi. Ok ochak oduogi. Ok ochak oduogi. Koro maro ne dhi adhiya chuth, kata nyare, koro ok omor chunyi. Ok ochak oduogi kata nyawande ok ochak oduogi e yo moro amora. Odhi kamano. Odhi adhiya kamano chuth. Kamano chuth. To nyare ni bani ok ng'e. Omiyo mama monindo e ode cha, nyawande chande, keto mana siri mare, ok pim oko ni gima kamano otimo. Ng'ato nyalo mang'e pimo gi tekre to ok ong'e. Ok ong'e. Mano e kaka joluo ne timo. Onge ka joluo machon ne gin joma beyo nikech gima chalo kama ne ginyalo pando e dhood chunygi kendo bedo siri maduong' mapogore gi joluo ma wan godo sani. Sani ni inyalo po kaka ng'ato owinjo gima chalo kamano, gima galagala machalo kama to ipo ka koro kiny ba odhi go godo mbaka kata e dho nam. Samoro bende samobedo ka koro omoyo omende to koro ogodo go mbaka gi mine wacho ni ng'e gima ne otimore kama kama ka. To joma chon ne joma beyo nikech ne gin joma nyalo kawo siri to keto e dhood chunye to oling' godo ma wachno omuonyo kamano moko ok ogol oko. Ok ogol oko. Emomiyo kata kane mar olimi, ipimo meru ming'e ni nyalo rito siri, ema odhi nindo e ode. Samoro meru monyuoli nosetho. Koro kama itere, itere nindo cha. Maro be kane ikowo, imanyo ng'at ma kite ber. Osechiemo, maro imanyo ng'at ma kite ber ema kowe. Ema kowe. Joluo noketo ni maro ok kow. Maro kolimi, ni osenindo ariyo, kata en gi nyiekege monyuol biro go gin ji ariyo adek. Ka maro owuok, ichuo nyare, igone mana oriti gi e dhoot. Ok ikow maro. Ok ikow ma nyaka rangach. Ok ikow nyaka, kata kik rangach, to ok ikow kode kidhi molo kanyo. Nikech ok ikowe, nikech ng'ama nyo pidhi, so ng'ama nyo orwaki, ma nyi irweyo gi chiemo mamit, en ng'ama iye nyalo kuot, onyalo yiero gwe, onyalo bende golo muya. Koro kogolo muya, to ok dang' imori ka maro golo muya buti ka. Moro iye chande, ma koso but matin, obaro dhi oko. But matin, obaro dhi oko. Koro ichuo nyare ka in kode, timiye wich kuot. Nikech iye chande. Nikech nyi iriweye, iye oyieng', oyiero gwe. To ok maro dang' bed mamor, noyiero gwe buti. Koro ithung'e ka? Ithung'e ka. Ithung'e ka, Koro jokore, ma gin nyiwendege, gi nyikwaye, ema kowe. Ema kowe, mamiyo wach ni maro ok kow. Maro ok kow. Igone mana oriti gi e rangach, koro odhi adhiya. Kapo nono ni ma time, otime kuom jogi to koro ok oluoro. Jogi bende ka joma ong'eyo, ok giduog gipim. Ok giduog gipim. Giling' aling', mano githo wegi. Nikech ng'ama ne orwaki iye jakuod, chiemo jakuod iye. Koro omiyo dholuo nodagi ni maro ok kow. Maro ok kow. Moro kogolo muya, muya maduong' kabisa. To koro en wich kuot maduong'. En wich kuot. Omiyo itami ni maro in ok ikow maru. Ok ikow maru, wawe odhi. Wawe odhi. Igone ma oriti kanyo. Kamano. De wantiere ka gi daro meru ikelo e dalani. Erokamano kuom penja kamano. Meru kidaro ikelo e dalani, meru dak mabor, moro chandre, ng'ama miye malong'o onge, to nyathine, tineno ni meru dak kodi machiegni. Miyo mane idaro ikelo machiegni en miyo moseweria ma ok dwar dichuo bute. Ikele e dalani, kigere, tigere dalani, tigere ka dhoge, dhoode ng'iyo mana rangach oko, kor chiel. Kowuok kanyo, to owuok e rangach to odhi adhiya. To dalani yuore onge matong'one. Nyakware mapok onyombo, ema tong'one, ema ng'olo yien, ema kunyo bur, ema gine, ema tong'one ot, ema igero ne ot odak ka. Koro idak mana kode ka, ka en ng'ama imiyo chiemo timiyo, kata kotedo kende, to otedo kende to odak mana kodi ka. To onge ot ng'ama iluongo ni yuore madonjo ka. Ok en maro, ok en miyo mapod gombo dichuo mabedo go e ot ka. Onge ng'at mabiro ka ni yuore dwa bedo kode kendo ka, nikech ma dalani dala nyathi, maro ok bedie. Koro gima maro timo, gima meru timo, koseng'eyo ni koro oa e duong' chuth. Chuth, Oseng'eyo ni oa e duong' chuth, ong'eyo maber ni onge yuore moro ma koro chako wuotho kobiro dhi kode nikech tiko ni kwer moro. Ma e miyo midak godo e dalani. Kapod odwaro magi to ok obi e dalani. Ok obi. Ok obi. kapod odwaro magi to ka lowo duong' tigere bath pacho gi oko kapod otin Ere. to en mabor tigore Eh. to koro ogedo e bath pacho gi oko ok ogedo ei dala Eh, ok ogedo e dala. Koro en e rangai rangai kuno onyalo time timbege nikech en be en dhano. Mm. Eh, to ka ong'e ni mano tinde onge tigere ei dalani. Eh, kamano. Manyiso ni gima ne pek ka en ni gero minu e dala kapod minu en ng'ama tin ne yot mar mondo mi samoro ne onyalo luchore kata okelo ng'ate moro e gine kato mano mano hinyi. Mano hinyi. Nikech ma dalani ochako duogo ochako lokore wuon dala kendo. Eh, wuon dala mano kendo. hinyi. Mano hinyi. Eh, omiyo ne mama ma meru bi kong'eyo ni pod omako dagi to dagi. Onyalo mana koni kela igera gi bath pacho gi oko. Manyiso ni kanyo yuore moro pod nyalo lidho madhi kanyo. Madhi kanyo. Eh, to kong'eyo ni mano koro onge kuome chuth chuth. To koro odonjo gi rangai. Odonjo gi rangai. Rangai. Kamano. Oh, wuodi oterore gi chiegi matin. Ma ne timo joluo kinde machon kata sani pod otimore. Nikech kata sama wawuoyo ni o nyathini mihero kabisa nyalo bedo jadoho jamon achiel ariyo adek ang'wen doho en kit luo. To kare chiegi no achiel kuom mondi matindo gi kare lalore gi nyathini mana nyathini mihero wuodi mihero machal kodi ma ji ong'e ni ka wuotho to ng'e ni macha wuod ng'ane. Ng'ane wuod ng'ane adier. Nyathi mihero michako nying maber ichako nying kwaru nying neru ichako kata jasiasa moro mihero mipako nyinge. To kare nyathini kogik otieno osebedo mang'ongo to olidho obiro onindo e odi ka. Oloko chiegi matin ni oloko chiegi chiege ende ka. Otanda ni mininde ni inwang'o ni en bo duogo ninde. Biro dhi ga kinda kapok ing'eyo. To ka chieng' ma pod ing'eyo to dhako ma kama joluo ne riembe odhi thurgi timuko ode. Komuk ode kaka ma ang' odonjo e onge. Koro kodhi thurgi mowach ni ng'ane oriembi biro gi gige to wacho ni omuk ode. Joma dongo ma kar kacha to nong'eyo gima nyare notimo. Nyiso ni ondhogore. Eh, ondhogore. Koro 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 odhi chuth odhiyo kata gi nyithinde go nyithindo go chiemo nyalo duogo to odhiyo koro ok inyaka idwar jok iluonge ni chiegi kendo nikech kane iseng'e ni nyathini oloke oloko nyathini oloke dhako koro ok ichak idog ibed kode achiel kendo. Koro iluore. Koro omiyo ma kama e kaka niriembo koro idong' gi nyathini ni. Koro nyathini ni gima ne joluo timo. Joluo ne neno ni nyathini nyathini ok idwa nege. To ne chon to ne imanyo yath miwitego oko mar dala. Manyo bilo. Manyo manyo bilo mane iwitego oko. Kowuok nodhi e town moro nodhi tich kata dhi Nairobi kata dhi Mombasa kata dhi kune to ok oduogi. Odhi Kata en chuth. machiegni kaka Kericho ka. Owinjo awinja weche ma dala to oywak aywaka gi dala kowinjo ni ng'ane otho to ok oduogi. Chunye nowichi dala chuth. Ok oduogi. Mang'enyne onyalo bedo kuno mobed kuno kata motere mon moko kuno mokawre gi mon moko kuno ma gikone chieng' moro otho gi oko kata koduogo oduogo ka tekre mar dichuo to manade Onge. orumo. Mano e kaka joluo ne timo. Nikech ondhogi oelo dugi koro kata in ok imor kode. Nyathi manihero to timo timo ni koro miyo ok imor kode. Ong'e ka chiendi. Onge ka chiendi. Eh, koro miyo ni iwite oko ok inege tiwite oko kamano. Kamano e kaka ne joluo timo. Ne kaka joluo nodak. Kamano. Be nitiere kendo wach machielo motenore gi dak modimbore e piny Luo kaendi yo gik mane ing'iyo yore mag dak modimbore e piny Luo. Be nitie mamoko kendo? E dak modimbore ging'eny. E nikech kata kudak e dala ka gedo bende ne modimbore. Nikech wan Luo ka wuoyi gedo e dala wuoyi maduong' gedo bat korachich ma dala kichung' e rangach king'iyo oko. Wapogore gi ama josuba nikech gin ikwano korachich kidonjo dala. Koro miyo wawacho ni gigedo koracham to wan joluo kamili to wakwano korachich kichung' e dhodi maduong' badi korachich e wuoyi gedo e bath rangach to ogedo machiegni. Ok oged en wuoyi maduong' ema gedo machiegni jowetegi biro gedo kaka odhi e rangach. Koro wuoyi mar ariyo gedo koracham king'iyo oko. Koro wuoyi mar adek luwo macha kadhi oko. To ma wuoyi maduong' ni ema kwongo kodi machiegni. Ma en dholuo ne wacho ni oula ouch ng'ama ng'ongo ema mol dhi kuom nyithindo ouch nyathi ok mol kama ng'ongo. Ma emomiyo ni itamo nyathi machien matin ok kiew kodi maduong' ema kiew kodi. En mikelo ode machiegni. Koro jowetege ka biro gero wuoth kadhi kamano ero. Nyaka chieng' moro owuog odhi ogo pacho. Chieng' moro owuog odhi pacho. Kamano. Matiende ni joluo ne gin joma nodak achana, gigegi nochanore kendo odimbore ma wuoyi maduong' ne en mana gi kore, wuoyi matin ni mana gi kore. To mae mane kelo wach moro ni ng'ato ne ok nyal kadho rangach kadhi dhi tero chi owadgi kocha. Kane wuodi moro otho, nyalo bedo kata gi wuoyi ang'wen kata gin abich, ka wuodi moro otho, to jakono, ka en korachich, jakorachich kono ema tere. Ema tere. Ka en koracham, to koracham ema tere. To ka dipo ni jakoni otero jakocha, to ne odhi odak kowadu machielo oko mar dala. okawo chi owadgi koro odak oko mar dala. Ok odag e dala Ok ka. odak e dala ka. Eh. Ok odak e dala ka, odhi odak kowadu. Chon ne ji oherore, iwuok owadu to odhi odak adaka ka dala kuno ero. Koro chiw kuonde ma chieng' moro oaye kodhi go dalane. To ok ong'ad dala. Ni nonyumbo koni, chi owadgi bodh koni, ong'ado e dala. Dala ok ng'ad kamano. Mano kwero ma joluo nodagi. Inyalo wacho ang'o koro kotenore gi wachni? Waseneno miere moko miyudo ni jaduong' oketo yawuote ogedo to gigedo konchiel gi te. Aseneno moro kamoro chon kinde moko. En kaka dwaro mar ng'ato to ok en moluwore gi chik mar joluo. Mar joluo to kaka pimo ni achich acham, achich acham. Koro mano be tinde kaka piny rieko ng'eny, be ng'ato nyalo timo mare no. To ba be nitie midhiero mano nyalo kelo kaluwore gi chikewa mag dholuo. Gin gima tinde ka timore, chon ne gionge. Koro pok awinjo gima ne ginyalo timo. Gin gik ma tinde kobiro machiegni. Nikech lokruok bedo kaka ji dhi nyime. Koro ma gin gik manyien. Gin gik manyien. Ma iyudo ni ng'ato oriedo arieya ochakre wuode maduong' nyaka mogik. Ni konchiel te. Gidak konchiel te. To koro od wuon gi to koro nitie te kama onego obedie cha. To mwalo ka monego obedi ka simba koni onge nyithindo kata achiel. Koni samoro iyudo kopur apura, to koro koni ema koro nyithindo te ogede. To mano timore ka ng'ato nigi dhako achiel. Ka in gi mon ariyo, to ok nyal timore kamano. Ok nyal timore kamano. Nikech nyathini ka dhako mar ariyo, ka dhako mar ariyo ode ni kod achich. Ok dang' en wuode chako gedo kod achich koni. Nyithinde te chako gedo koni. En koro wuode gedo kod acham mar dala, wuode maduong'. Gedo maduong', gedo kacham mar dala. Kaka gima oketo kamano. Machielo motudore gi dimbruok kata dak achana mar jaluo. Dak achana mar jaluo bende en keto yawuoyi chiemo kanyakla. Ka in gi yawuoyi adek ang'wen, to ka gisebedo madongo to gichiemo e simba wuoyi maduong'. Nikech kaendi ema ka achiel kuomgi notimo tim marach to wetegi madongo ni wang' dhawo kode. Kata kotimo tim moro makwere e gweng', kata kodwa bedo mucheru ng'ama kawo gige ji moko, kowetegi owinjo to wang' kwere. Inyal kwere ka in wuon gi to ikia. Omiyo ne gichiemo kanyakla Gi wuon-gi. Gi wuon-gi. Ok gichiem e od min-gi nikech miyo mang'eny ka chiemo gi nyithinde to moko ni puonjo nyithinde gi timbe maricho. Maricho. Kuoth ng'eny. Mine moko be ka gitedo gima mit to dwa ni nyathini ocham ok otere galamoro kucho. To ka dala modimbore gimoro amora motedi idhi chamo kucho kanyakla. Koro kanyo ema nyithindo puonjore. Kanyo ema gipuonjore dholuo, ema gipuonjore dimbruok, ema tim moro ma ng'ato otimo marach. To ikwere ni ng'ane tim manye timo ka ng'ane cha ok Ok donji. ok ber. Ok ber. Kata kanyo wan gi gima kama kama ibukori kama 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 koro ikwere joma dongo ka kwere. Mana makwiny. To kata ko ng'ama ng'onge mane otimo tim marach, joma tindo nigi right mar kwere. Iduong' injawo nyingwa. Nikech itimo kama nade? Nikech samoro oduong' to en ema orach. Koro miyo nyithindo ma yawuoyi ne chiemo kendgi yorgi. Ka chieng' moro wuoyi ogo dala wuoyi maduong', to koro od wuoyi mar ariyo. Ka wuoyi mar ariyo chako go dala wuoyi mar adek, kaluwore kamano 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 kaka gidhi nyime kamano. Nawinjo ni ma bende jodongo ne ng'iyo godo kit nyithindo sama kata kaka nyithindo chiemo, onyalo ng'eyo go kit nyathi ka en nyathi mawuor, nyathi ma chieng' moro biro chando jowetegi, to onyalo ng'eyo go kit nyathi. Nyithinde matindo emochiemo go, kojadonjo mon adek ang'wen ariyo. Nyithindo matindo emochiemo godo to ong'eyo go kitgi. Nyathi mowuor ong'e ka, nyathi mosebuyo koro chiemo gi jowetegi kucho. Nyathi mosebuyo chiemo gi jowetegi kucho. Buyo en nyathi ma duonde koro lokore. En nyathi ma koro nyiso kit duong' kuome. Koro ka duonde osechako lokore, koro en ochiemo gi joma dongo. Koro oa kuomi ka. Koro igole ni ma ng'ane, in miwacho gi chunyi, ng'ane, tinde adwa ni ichiem gi ng'ane gini e simba. Koro ka en nyathi achiel tikone min mare, kata ka en nyathi machielo tikone ng'ane, adwa ni ochiem e simba jowetegi. Nyiso ni iseng'eyo, ong'eyo pogruok, osebedo mang'ongo, ong'eyo rach kod ber. Kod ber. Koro kucho jowetege masiemo wang'e. Ema siemo wang'e. Nikech moro osechako kata chako sero chi ng'ato kata nyar ng'ato kata mana nyako wadgi kata nyamin mare ema obukore godo. To jowetege kata ong'eyo. Ong'eyo. Koro jowetege ka kwere, ng'ane nyameru ok bed osiepni. Koro owetege ka kwere. Nikech timbe nyithindo gi joma dongo ok ng'e, nyithindo ka ng'eyo maloyi. Maloyi. Emomiyo owetege ang' kwere. Ng'ane me Anyango mibuku ni osiepni ni, Anyango ok nyaminwa. Anyango ok nyar owadwa. Ibuku ni Anyango nade? Anyango ok waywa. Koro ikwere kamano. Ikwere kamano. Kata ni Anyango osiepni no ahiye. Koro ne ikwero kamano mondo mi omiyo kochiemo kacha to owetege kwere marach motimo. Motimo. Kamano. Erokamano. Machielo manya tenore gi dak modimbore kata dak makare. Ok dak modimbore. Wadwa ni wafuondgi. Kit dak modimbore waseng'iyo kanyo kaka onego gidag e dala, nyithindo onego chiem gi kaka yawuoyi ne chiemo gi jonyuolgi, gichalo kamano. Nitiere machielo ma motenore kata korka nyiri to? Nyiri bende ne chiemo gi minegi. To chon ne ginindo e ode ma tinde ti ok ninde. To ode ka nipuonjogi. Mane iluongo ni siwinde. Siwinde. Ne gipuonjore Koro ne imiyo ging'eyo sama sama osebedo maduong' olokore dhako iwacho ni kosebedo maduong' olokore dhako ikono okelo nyalak kudho. Kosekelo nyalak kudho nyiso ni thunde chako chwecho matin. Osekelo nyalak kudho. Kokelo nyalak kudho to koro ipuonje. Koro ong'eyo owetege, ong'eyo wuonege, to kone ka kite moro nitiere tikone seche ma en e duong' mar mon kaka onego oritre. Ne ipuonjogi e sibinde ka ne gipuonjore. Mano yudo nyathi marach modongo to ohero chuo. Koro ka ema ne ing'wenye ite. Eh, to ka nyathi maber kong'weny ite to oweyo. Kong'weny ite to oweyo. Oweyo, kokwere gima to oweyo. Omako ng'ato osiep, ng'ama ok onego omag osiep be ikwere oweyo. Oluongo ng'ato miluongo ni wuon mare, tin wadgi to oluongo ni wuon. Oluongo ni wuod owadgi, oluongo ni wuode, oluongo ni owadgi to omako go osiep tikwere en be oweyo. Eh, kata ka odwa bayo chak gi joma dongo. Eh, moro ni bedo nyathi matin tinwang'o ni joma dongo e osiepege. E osiepege. Be ne ikwere. To ng'ani mar ang'ongo to bedo osiepni nade? Bedo osiepni nade, eh. Eh, mar be ne ikwere mondo mi dala obed maber. Ka nyathi malong'o to noweyo. Noweyo. Oweyo. Eh. Eh, moko be ok we, to moko to ne weyo. Moko ne weyo. Kamano. Eh, kisiemo wang'e. Eh, kisiemo wang'e. E yore machalo kamago. Kamano. Machielo kendo mogik. Machielo kendo, kidak e dalani ka, to gik moko nyalo timore. Eh, ka gimoro otimore e dalani ka, aseneno moro kichiew okinyi tinwang'o gima rach machalo gwang' moro ma ng'ato obolo, ok ma guok onego, ma ng'ato okelo e dala. Ma ng'ato okelo e dala. Eh, king'iye, kung'iye urange, to uneno ni ma to guok ok onego. Ma ng'ate mokelo. Naneno moro chon okel, tiyudo ka obar iye to okuot okete gik moko. Koro ma igo report ne sirikal. Iluongo jodongo biro neno. To ne joluo timo ni kosenene kamano, ok ong'e ng'ama okele, to ne iwang'e. Achiel kuom jodongo madongo ma koro jaduong' maduong' ma koro ma koro ok dhi but ginene, kawe akawa, chwore gi luth tiwang'e. Koro kata kiwang'e kamano, ne ok kane. Iwang'e. Iwang'e. Kech ikane, ikane, kikane ni ng'ato mane okele nyalo wuok kawe kendo. Koro ne iwang'e. Koro miyo jaduong' mang'ongo, maduong' mane gweng' koro osebiro nene, musewuoye, muwacho weche munyalo wacho, to ne iwang'e. Ichoko tiang', kata ichoko yugi, tiwang'e godo. Tiwang'e. Wang'e godo. Onge bilo Iwang'e oko mar dala, ok wang'e e dala. Ok wang'e e dala. Ichoko kung'e nang'o mantiere. Gima nie iye. Matiende kinyalo wang'e ei dala, mochako chiwo kel masira ka. Kech en dagla. En dagla. Ng'ato okelo. Kaka mawacho no, nanene ka tin ga 57, koso gik moko e iye. Kaka nyithi skul kwa sa 7 wadhi wanene, koso gik moko e iye. Koro ne wakia ni gin ang'o. Koro ne wawacho ni ndagla, mokelo ndagla. Koro idhi wang'e oko. Jaduong' mane wang'e ni, en ang'o miyo en ok oluoro wang'e? Ne nitiere bilo moro ma en bende okingore godo kapok owang'o gini, koso nodhi adhiya? Jomoko nitie mane bilo kamano, to jomoko bende nitie mane thuondi. Okaka ka gino ochayo. To okwera kwera ikedo kumul gi lwete, to okede to odhi owang'e awang'a. To odhi owang'e awang'a. Jomoko bende ne mane ibilogo, ne ne kuo kia, ya, ne kuomgi, joma nong'eyo weche mag bilogo, bende ne kuoyo manyasi kuomgi, kata koro iwang'e awang'a. Weche moko weye. Weche moko weye. We, ok weye guogi chame, iwang'e awang'a. Iwang'e awang'a. Ng'ama dhako bende inya wang'e. Chuo mane wang'e, omiyo chuo luongore. Chuo luongore kata ka gibiro ja 6, 7, 8, to wuoyo kuome. Koro iparo, e gikone to wang'e, ok iweye kanyo, iwang'e. Ok iweyigo. Iwang'e kapod gintie kanyo. Kapod gintie kanyo. Iwang'e oko mar dala, ok wang'e e dala. Matiende kata kotere dala ma wuon pacho nosetho, to koro we mana chiege modong' kaendi chi liel. Koro ka dipo ni chi liel oyudo gima chalo kama, to odhi oringo dungu mana yuore. Oluongo yuoche. Yuoche. Onyalo luongo yuore magenore godo, onyalo luongo yuoche machielo ma gichiegni godo. Unena gini. Yuore mabor pod inyalo or jaote madhi om. Unena gini mayudo e dalani. Koro ji beko beyo gineno. To ne ka chi machop sirkal nitiere, to ni chon to ni wang'a inyalo nyis sirkal, gikone sirkal nene, to koro itimo ang'owa. Sirkal nikech ne bedo samoro ka chieng' moro wach moro pono noyudo kata ki ng'ato ni iluongo nyinge, to jogi bedo joneno ni gima kama to nwaneno ni wawang'o. Kata konwang'ore ni ng'ane mane otere, to jodongo moro wacho ni ne ginene. Kamano. To ma bende koro ne bedo abeda siri ma koso ne be samoro kata kowang' ach ni chi liel oluongo yuore, ma yuore odhi modhi owang'o gini. Nonyalo wuoye koso en oliga liga? Ok onyal nyiso mon wetegi koso onyalo nyiso? Eti iwuoyo, eti iwuoyo awuoya. En iwuoyo. En gima ne dwa kelo kata nek. Eti ne iwuoyo awuoya. En eko en, eti ne oyawre, ng'ama ohewo ni wache wache awacha. Wache awacha, gima kama nwang' ka ng'ane, gima kama nwang' ka ng'ane. En ne onge siri moro mirito. Iwache awacha kamano. Iwache awacha kamano. Nyaka ang' orum. Ir gima kama gwang' bilani, ka en ogwang' kit ogwang' moko nong'e. Ogolo ogwang' ma kama, to otimore kama kama, to nwang' ka ng'ane, to en gima ng'ati mokelo ma guok ema onego. Kama guok onego, ibiro neno kaka ochame kata kaka okaye. To kama ok oka, en ogwang' mokel mar ndagla. To jo ndagla ne nitiere, ne kelo gima kama, wito gima kama e mier jomoko. Moko ne lierogi, Moko ne bayogi gi tok chiel donjo e dala. Donjo e dala. To gin gik mane timo timbe maricho nikech ndagla ne neko. Ne neko. Kamano. Wuonu owach simba kaendi. Simbni ariyo be nyalo bedo e dala achiel. Simbni ariyo ok bed e dala achiel. Ka wuoyi ka irie yawuoyi adek madongo mopong' tikone mang'ongo ni nyombi. To onyombo to kosenyombo ode kacha ma yawuoyi ninde. Kosenyombo to yawuoyi ringo dhi lawo ndoko tikone wuoyi mar ariyo kosebedo matin in koro timo ang'owa ger simba koro. Koro ogero simba koro acham kocha. Simbni ariyo ne ok bed e dala. Koro kata ka chiege oweye to ne osebende gi nosende gi chiege koro onge wach. Koro ng'ama chielo chako gida gida ka jakora namba ariyo cha ogedo namba adek gida gida. E samoro ng'ama ng'ongo ni dagi mon otame to ne osekelo dhako modak e ot kanyo. Gima ne joluo dwaro ni en ema chiege okuongi obed e dala kanyo, olokre dhako e dala kanyo. Kata koro oweye to noselokore dhako kanyo, nosetieko kwer mar dala kaka ng'ama ng'ongo. Bas nyakwar Mwajwang' apa ni iwinjo maber kendo iwinjo ne wawuoyo kaendi kuom dak modimbore e piny Luo. Joluo ne gin jogo mochanore. Joluo ne gin jogo modimbore. Omiyo ne giketo chike moko mane tayogi mar mondo mi gidag e yo modimbore noendo. Achiel kuomgi iwinjo kaka jaluo ne dak gi maro. Nitie kaka nonego idag gi maro kata ka maro obiro limi, nitie kaka ne obiro limi to gi chieng' modhiye, to gi kaka onego itim ka dipo ni gimoro otime machalo kama kama kama, to koro ing'eyo kaka iluwo mano. Joluo ne ong'eyo kaka dak gi nyithigi, ma ng'ato ka ng'ato, jaduong' ka jaduong' ong'eyo kaka dak gi yawuote, mine be ong'eyo kaka dak gi nyigi, kendo gimiyogi puonj makare. Jaluo ne nitiere gi dak mochanore, kata mana gi libamba mekgi, kata joma wacho ni kaka jogweng' ka gidak e gweng' achiel, to ging'eyo ka kiep ng'ato ka ng'ato, ma ng'ato ok kadh ne wadgi kata e wach, kata e tim moro, ok okadh ne wadgi, mar mondo mi ne gidak mobidhore kendo dak modimbore. Iwinjo kwago mbaka nyaka weche mag gedo. Joluo ne ng'iyo yo mane gidak ketogo nyithigi gedo e yo mochanore, ma wuoyi maduong' ni mana gi kore, wuoyi matin ni kamano kamano. Ka gipangore ka giluwore kamano endo, nyaka wuoyi matin mogik. Iwinjo ka dak mochanore kata modimbore ni omiyo joluo ne wacho ni aa, ok wayie mar mondo mi simbni ariyo obed e dala achiel. Ne gidwaro ni simba achiel kabedo, to ka chieng' moro garo ng'ani endi a e simba kadhi gero od dhako, eka koro wuoyi machielo gero simba, kamano kamano, ma ok ni ka simbni ariyo nitie pacho, pacho achiel. Magi mana moko kuom yore mane jaluo dak godo e yo modimbore. Bas, gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed kod giko mare. Ne wakelo di kaendi chenro mar 111 kama mbaka wa maduong' ma kawuono ne en dak modimbore. Mane kelo ni chenro niendi kaka pile en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwase Rajabu Owarga Chieng'. Ne wantiere kae kod wuod Nyakach ma be adwa nyisu nyinge ka watieko. Edward Ochola Gwako mong'ere gi nying mar Eddie the King. Erokamano. Thoth adoga doga rom gi nera, watude kendo joma manyien mabiro chako wabedo gi chenro machal gi maendi. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch.